Chieng' ma kawuono tim mar Junior Starlets bro donje tielo mar adek mag manyo tiko tuke mag pinje duto ka gibro rakore gi tim mar Cameroon anya Koromogo Jwang nyoro nyegi loyo tim mar Uganda tielo mar ariyo gonde 3-0 tugo mano bagi alap ma Nyayo National Stadium ka bende nyeka nye Gor Mahia lim kanyamwa gik moko sani dhi maber welo sedonjo kanya Koromogo Jwang kamoro ma intiere arwakini machiegni ejalo tudri kodo na mara ariya deka uchiel no Twitter maro be @Ramogi TVKE @James Opondo Senior machiegni Willis yes TM yes weekend Mario dinane weekend yo bere Opondo ka winjo wach moro mantie weche matuch kone gi koni yani gi weche adek ma omako chunya sana kachako gi wach mar nyotimore Atletico de Madrid kanyo wago Madrid Derby Champions League aneno ka nentie controversial weche moko matuche kaluwore gi chike mag opira king'eyo ne opira nigi chike ge manyaka lu seche te kanyo Alvarez obiolo penalty chal ka gima nyo ogwe mpira cha gi tiende ne ariyo tiende manyo dhi support opira gi manyo dhi go opira chal gima nyo gin gi contact go opira gite mechiko maluongo ni rules of the game number 14.1 wacho ni kidhi go penalty to koyie ni double contact ko nyogo lopira bati penjo manyo penjo kaka jo UEFA kaka jo FIFA ni to complain anyo en nga manyo complain ke chinyane no manaka jo VR nyo notify the center referee immediately ko kwangi complain nyaka sani but manaka wacho ka pile so ni either you plan to lose or to win opira loyo gi yore adek either in the table kate mesa kate pap kelo chenro adek gi manyo kelo gi aina ka mar ariyo en wach motimore Meru County dalawa machanga mamiyo to koro aneno ka jalop ne dhi chamo muma koro chik to bentie lakini seche moko bwa ng'iye joma mine gi hotelo gi musa aneno ka jomoko mor ng'ama miyo wuok ng'ama miyo no kanigi tich to ji konyre ga mang'eny wade gi nyamin gi jodala gi but joma chosa moro wajo bano ga gik moko but osetimore ang'eyo ni ji dhi chamo dipo dhi chamo ma kawuono good luck koro ti maber aparo ni jomoko koro mor no dhi tiyo mar adek Opondo en wachi nduta sana neno ka kura kono ka jipile sani ni dalawa okwafuoga mondo mi wadonj gi sirkal matiyo ga but magi giko aneno ka koro nyaneno ka mbunge moro masamanyo iye wang kodwa sana kanyware ore gi ker kendo ko chako duori ker no mondo ko ker no goe sim kocha mondo kony nduta tabejo dinyo ng'e man dinyo se donjo ker ko ema no wuo gi ker abro tudi gi tim mar kaka waneno aneno koro inene mang'eny Willis machiegni adoni tudi ne gi kogalo sani aneno ka ochier kocha osedonje system kata kineno kaka kotayo tugo mobinya kaka ma joera mag adhula nitie kama joera mag Gor Mahia nitiere iparo ni points adek mantiere e kind Gor Mahia gi Police Gor osetugo atugo achiel Police osetugo tugo achiel mang'eny iparo nade Gor Mahia nyalo kawo league ma season ni koso piny polo kinyi erokamano na James kalure kaka weche dhi aneno ka Gor duogo e track Gor duogo kama Gor nego beni betie kendo aneno ka coach manyien juogi osemake to mane juog Gor mane gi modwaro to gi fans to kineno kata kaka dhano chako attend matches kaka jibire pap nyisi ni ji dwaro league matene ni kata wabed gi weche moko mang'eny kata ni os ji timo onge ang'o aparo ni ng'eny jowa kendo ng'eny fans mawa mag Gor gin focus margi en ga ni timo kaw league kose kaw league kore kichaki nono gima otimore kendo James en mana ni gima pod chanda gi coach but donjo sani watugo gi defenders in a beach matene ni wabedo gi central defenders adek to gi number gi left and right but osebedo kotiyo aseneno ka tactics ma coach no tiyo matende ni gima coach atemo timo odwano kongo protect goal mare matendo otugo ka ng'ama sate odhi ka gima yani okudwa concede mokuongo then kose low
kore ko nyalo timo gik moko mag mondo koro nitiere sab moko monyalo timo mondo okel ndadhu margi matine samo chako mpira ok odwa entertaining inu pod odwa entertain fans to kendo gima mora James ni style ma aneno ka players ochako idho malo kineno Alpha style mogochogo kineno Lawrence Owino kineno Austin kineno Ochuoga kineno Kapen yani the squad itself ineno ka sani ochangamuka mano manyiso ni mane gima ber sama coach obiro manyien mateni each and every player dwani mondo okaw nafas ne nikech ka okitugo maber to coach cha en obro deal gi ngamo neno kanyo nikech en ngama nyien to as time goes kaka mpira gore kore ko neno ni ngani ber ka taneno ka so far so good aneno ka coach okwadhi marach kendo gimo mako dhoga James ni wasebedo kwa kelo foreigners nyoche wakendo waologi mana kendo ka waologi mana dek to gimanyo mako dhoga ni kata foreigner mane bench onge mane bench en Morrison manyodo no second half ka chig mpira dhi rumo benyo kaneno kokelo sama nyodo donjo nano mnaka false makuro ngeny to gi cards mano manyiso ni gorwa nitiere kaka wasechako adapt without a foreigner ingeni all along wasebedo mnaka foreigners gi makonyowa to no wakelo ga foreigners manyalo konyowa sani wasebedo gi foreigners ma ok nyal konyowa taneno ka coach ka nyi neno kata mana bench first 11 nyionge wendo kata chiel ki chaki rango bench nyionge wendo ma Morrison kende manyo wendo to mosebedo to manyo kel gi tema Bendeka nika Ubale nika gi kipa maja Kongo cha ja offensive cha te ogenga manyo ni bench mano manyiso ni kirango players wa ma locally nitiere ka gisechako pach gi osechako lo change yani wigi osechako change ni kara wanyalo timo gini kata joko onge mane gima nyomora sana squad mara coach manyieni TM ilmi bedo gi jotugo mathoth wangi ne jatugo Alpha gi midfield mare gi Austin Obiamo iparo nade combination mare gi ni ne ginyalo ting'o kata na gidhiga national team nikech king'iyo tuke adek mosekalo Alpha oselo goal tuke adek mosekalo gi ang'o ma coach anjo ni uluonge ni Mihichwa ose loko e midfield mar Gor Mahia okay aparo ni opondo kwa uwe wache mar midfield en okelo gik moko ariyo manyo coach obiro gi professionalism and agency ma ineno kande joining matinde ni seche mineno kutugo gi defenders abichin matinde chako giluongo ne build up to build up kosetieko kosegik e half to number 2 gi number 3 gin jok ma fall gi fall offensive then jok donjo ko yudo ka we are the number gin target seche mo the number yudo ka number 8 gi number 10 mamane mutingo Austin gi jotugare mwacho yudo ka gisegik 18 ka ko miyo gin rebounds ko biro ka to 18 ka to Alpha gin ko ni position maber magilo aloya matinde ne ging'eyo kama winjo gibede seche mowinjore mama apani mani gi manyuol lakga ike jatugo tigi tactical coach ni winjo be nitie ok winjo be ni follow mpira dika mibede opira kan nitie kama to as number 3 nitie kama uji bede number 4 ngara nitie kama bede ko opira ka biro ido ka Alpha mostly goals gi yudo ka en kucho and also pen the body mondo me yudo the goal mane tich mayotande kaka neno wadheni aneno ka gise catch up en mana ni koro wa migi ane time ona ni confirm tie ingeni okodwa tero gi ngwech and nikech nyaki ngeni to giso games adi to gisolo ango to gidhi nango then time gibiro gik ke time manya sai ne maber but so far so good opondo kendo gin jotugo mwategemea nikech ingeni sani the old one lap number 9 man gi killer instinct then tabu kamara mora koro coaches temo work gi attacking midfielders gi wuka gi build gi gik to gitimango to gi add the number then ko tamo to nyalo duogo inyalo kele 45 to midfielders gi do nafas ma kaka giloyi mane gima dhi mbele and onge penjo ne wawacho ka kendo wacho pile ni duok Yesu kende meta moka okombe to kapano dhi duogo igani mondo kikwa kawe ko mana do ga penjo moko dwayo ni en mana ni ang'o manyalo timore ma odeko ga nikech so far kwan ga tijo mokelo ga competition kaka sena no ka wang'ni police obiro kode no kata ska betemo bati mago to mana ywako gwal ma dhiang' to agiko ni dhiang' to nyaka modho pi
kendo man kaka wadhi gimwa wacho kawuono wamin target kaka fans kata kaka jok man kanyo ni kik obed liga alone wakele nafase CAF wakele agency moro CAF nikech kwa sebedo ni koro wan consistent local koro winjo be ni koro at least kaka higa wa advance stage wang'e obedo gi target ni wang' no dagike group stage higa wanyo nyate kech opira it is a process minyalo chake awinjo kama isini awacho ni wan gi foreign wan gi giluongo ni lokruok tactical mag players ma samoro inyalo ng'iewo jatugo tamorega gitamorega all over the world and tie jotugo moko be biro donjo ga mos koro seche ma kein ng'ama coach maber kidonjo kamoro wan gi gimiluongo ni succession and wan gimiluongo ni transition but kidonjo tiyudo assistant coach penye nyiew un namba makama ere jok manyo wuoyo nyaka ikunge kawe jogo ikunge believe on them then you will come with the changes pole lakini kibiro dugo overall everything my friend you can inya yudo kitoro gini te nikech ingeni lokruok dwaro ga process en ga gima dhi mos apan mane gima coach obedogo mo yudo history manyo coach anego to get in place to ng'iyo kako biro inject koro bedo bida mos yawi jo ka ji question formation mar coach abedo ga pap awacho ga jadala wa kata mana somewhat more training kaka coaches okinyal copy gima coach wadu tiyo at the end of the day gimodo ni goal bodonjo wawe ngi after 90 minutes yudango gi 4-5 neno kata gi 3-5 neno ntie mo mingeyo lakini ungeyo kaka end behind kako kapango no to ngeyo the tactical mopango to gi personnel mopango kaka dhego gi success momiyo gi kaka time dhi koro mago gin gik mabiro bira mingine okay kondo nigi method ne kata kwano kan watimo jo kwano no wan gi method sadek inyalo wuogi method na man gi mato ng'at bat giko ni answer tido ka wan sansa matin ko answer e mwangiga kikwang'indo goiga di nyago kata gi 5 2 3 ng'ato goiga di to pod down the game to yudo gima jogo dwaro ni wayudo win to yudo nikech sasa micha kugumoro ngini ngango hingi nono ni kunge defend ko kimanyo ngoro timede nono lakini kiwe thuolo to nyalo bagi aparo ni James kanyo kaduoko gima ocho wacho adier nikech coach ni kanyo donjo nyo oyudo coach manyo coach machon Ziko tiyo godo bende kanyo ni kanyo bale odonjo ka korko bo donjo to nomiyo gi nafas kanyalo paro bale omi games chiegna dek oko impress coach bende ko sebedo kimiyo oko impress coach momiye nyaka FKF Cup koro manyiso na adier coach koro chako manyo first 11 to chal ka gima pecking orders chal ka gima foreigners gi ok donj nikech ingeni jo Croatia go gin gi wacho ni you think and run with the ball at the same time gidwaro ni iparo tiringo gi mpira sama iringo gi mpira no tiparo nang'o midwa timo taparo no yudo ni foreigners ka sama giringo gi mpira to ok gipar mane momino kaka players like Austin jatugo kaka Austin kata Alpha kocho ero nikech Austin kosemako mpira to oseng'e kumodwa tere mpira no isadho go shot amodhi golo pass amodhi pododhi chenjo ng'ato amodhi duoke chien koro maga paro ni gik ma kocho sesomo nikech as time goes kaka ibede pap ibende ineno koro paro ni osechako manyo first 11 mare ng'ama pod aneno ka pod chande matin en Kapen kod Musa Kapen gi Musa pod their last touches ok mo nyaro ka gidonjo nyaka box lakini kata open chances podo gi convert kora paro ni mane ma onego gi work on ka poni wanyalo bedo mani bench magwa matindo ka wan gi bench maduong to onego be ni wa work on these two nyithindo potindo Kapen and Musa mondo wane kaka ginyalo tim finishing mari nya bedo maber to gimanyo mora ni kijana moro kanyo ni Saban mano walaro no biro kano donje FC to jogoro kawe ineno ka msungu no coach nyo amini kijana no emanyo kedo kaka striker kendo striking nywa wuok mwaloyo matende giminyo kocho wacho ni gimirango en ni 90 minutes ang'o motimore chenjo mang'eny mano gimok rangirango ni the result to result ni nyawa go Bandari 2-0 Bandari nogoyo wan disappoint waka wan Mombasa kora paro ni coach wadhi maber adona tigi kisungu ka watieko jatugo ma Alpha oparo na jatugo ma tugo club ma Real Madrid lo ni Tushimeni ma en gi ball carrying character onyalo strike to nyalo timo recoveries to nyalo bende break play ma okane jatugo matugo Kenya Premier League kata jatugo moluongi Harambee Stars
manigi karakta machalo kamano to ka ning'iyo tim manyo luongi ma dhi e tuke mag manyo tiko tuke mag pinje duto kata World Cup qualifiers Alpha onge, Austin onge, jatugo moro matuge e lig ma pacho ka onge gi dakika achiel tim mar Harambee Stars. Okay, kar aneno kipime gi Chouameni anta pime gi Gor Mahia machon ndalowa e toko Mwanda ne wan gi player miluongo Dan Ogada Azaro en nogo mpira kowuotho to en makoro sano pime gi Alpha ing'eno obedo player mara under 20 KPL ka pod en kaka Mega High School tang'eyo kirango gimiluongo ni body structure ochwere nade en body structure ne mano en mar midfield. In fact tirango ni kagima en holding midfielder nikech no Chouameni en ga holding midfielder koro body structure kara midfielder is very very important. Alafu is so intelligent en kaka nitie kaka ohero en ng'ama ong'eyo mpira then en ng'ama nigi talent ing'eni nitiere ng'ama onyuol James nitie ng'ama onyuol mo ong'eyo gima dwaro to be nitie ng'ama puonji nitie ng'ama onyuol mong'eyo to ng'ama puonji then gimana ineno ka Alpha academy mu kilongo ni Masa nini kacha Makongeni kacha gin joma nacha players from piny koa piny to of late nyoche nitie kaka ne oko maber nikech nodonje weche moko mang'eny ka winjo report mana winjo taparo nitiere kaka coach kodonjo ing'eni coach ma wasungo gi ber ni gin still ga in discipline is either in kodwa kati onge kodwa emomino ka nitiere harmony mosebire Gor Mahia koro kirango player kaka Alpha en player miluongo ni utility player Alpha nyalo tugo defense, Alpha nyalo tugo attacking, Alpha nyalo tugo midfield, and nyalo tugo holding. Koro aparo ni onyalo tugo offensive. Koro en mani gimo kang'eyo kwa donje Harambee Stars mi penja. Gimo kang'eyo ni mokwongo aparo ni ng'amo yiero manyokelo players gi pod ok en coach, pod ok en McCarthy. Aparo ni Kimanzi gine ma pod iluongo ni mana old tactics en ana machon manyoche gikedo cham pod avire gina pod idwaro pod Mandela pod James Okumu pod en mana Masud surely aparo gane ni gimo onego beni jowa gitimo onego beni sani wachako build team mar CAF kod AFCON nikech gigi dwagore Kenya kate koro aparo ni eri wabatisha kata beni iloyo watu walan nikech iyudo kikawo kata ng'ato kaka Alpha mikete e national team kacha gi coach kaka McCarthy ja mondo ang' odhi lan bedo mayot moloyo kawo ng'ato kaka Olunga osedhi kata ng'ato kaka Kumu yani players mang'eny manokogi gisekale lwet coaches mang'eny maseche moko kata kibiro kata wacho ni karo kata ka en McCarthy to coaches masedil godo ng'eny sana ineno koro aparo ni anyway wawene gi aweya gine maging'e gima gitimo but naparo ni ng'ato kaka Austin nokonego bedoko ng'ato kaka Alpha nokonego bedoko ng'ato kaka Umija nokonego bedoko mago players adek nikijano ka Gor Mahia giwe mnaruni nikech Stanley to anto pokaneno kamogocho ne Gor awinyo mna ka jiwacho no jagor to atemo penjo ni en jagor nadi to kinyisa taparo ni mago emomiyo Kenya ka emomino ka sani chuo timo marach molo nyiri nikech okane kikawo ji on merit nikech Stanley koro kata kapono owe kacha aparo ni nitie mna ng'at mateko kode gimoro ni to ber moro nyalo wuok mbele ka mamago gik moko nego beno warango nikech koro kiwacho ni ka Austin iweyo Austin iweyo Alpha iweyo Umija to magi gin upcoming monego beni wamiyo kata ka gidhi kucha ma gitimo maber lakini experience gima gidhi yudo kacha dhi konyo sana mbele kamoloyo idwa temo sani kiny ichaki golo Masud Juma ichaki rwako Austin ichaki golo Kianga aparo ni batonge gimose kethira aparo ni lura ni coach pod nyien technical bench pod nyien pod nyako tigi our local coaches ema poti mone gini koro as time goes obro somo gi to bono ni ng'ani kato wuonda kato wach na dier kato wuonda kato wach na dier okay kawa ng'iyo wach mar tuke mag nyithindo manyiri mago weyo koro wadonje mar nyiri ang'eni en gi paro mang'eny mar Harambee Stars kaka tie mar Gor Mahia abro mi thuolo ndalo pod ng'eny Harambee Stars do bro tugo abro ng'iyo kaka gidhi timo kogore marach giduogo mana dala nikech ng'ato nigi dala gi
wang'ene nyidendi mag Junior Starlets. Nyege go Uganda, gonde 2-0 kane gin Uganda. Ka nyege duogo ka, nyege go Uganda, gonde 3-0 nyakora Magajwang. Director mana nyisani wakao yue madundo wadhi wausi. Ka waduogo to wachake mana gikanyo kikidhi mabor nyakora Magajwang. Discover faith, history, and culture with View Travel's Uganda Martyrs Journey from 1st to 4th June 2025. A journey of learning, reflection, and spiritual enrichment. Walk the Martyrs Trail, visit sacred cathedrals, experience Pilgrim Day at Namugongo Shrine, and explore vibrant Kampala. Starting from $925 per person sharing, tailored just for you. With View Travel, pilgrimage yako iko sorted. Book now and lipa pole pole. Visit viewtravel.com or call and WhatsApp 0703 254 254. View Travel. Dream. Explore. Discover. Royal Mabati Factory Limited, dukani achiel kende miyude rang'iny mamalo magoyo itado makare. Yud offers mawan godo ka ichulo atamalo 40, iyud mwandu molosi chieng'no. Yue mos dala ka wakelo ni nono maonge chudo nyaka e dhot. Gochnwa e 072 6 3 8 3. Tim order kokalo e www.royalmabati.com. Weche kod chike mantie nyakalo. Dream ni kusoti hiyo rent, sindio? Dream ni kuboost hiyo biz ujitegemee. Na kama Dream ni kubadilisha hiyo 20 shillings into 2 million, of course umekuja the right place. Jiomoshi na Shabiki JetX and nyakua a share of 2 million in cash. Ingia shabiki.com, launch JetX ya kwako, uwekelea as low as 20 shillings, skuma jet yako to the highest multiplier, cash out before it flies away, na ushinde mamili in seconds. Kumbuka, kuna 50k daily cash prizes for the highest multiplier, na ukihit the highest multiplier of the week, tunakujenga 250k mara hiyo hiyo. Jiomoshi na Shabiki JetX. Minadai wote twenda hivi. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB 428. Machiegni kendo nya kwar Magajwang ka wang'iyo nyidendi kata nyithindo manyiri team mar Junior Starlets ma koro dong' mana gi tiel achiel kende to ging'ado tiko mag tuke mag pinje duto. Jotugo ma hikgi ni piny mar 17 mibiro bage piny mar Morocco. Gibiro tugo gi Cameroon tielo mar 3 kendo mogik. Ka bende nyalo paro higa mokalo nyithindo manyirigi no ochopo nyaka tuke mag pinje duto mane obagi e piny mar Dominican Republic, kama group margi negi loyo tugo achiel. En paro mane okel kendo bedie motimore gi jatend migawo mar tuke machon Babu Namwamba kano chako tuke mag Talanta Hela. Kanye manyidendi gi owuoke kendo thothgi pod nitiere e sikunde mopogore opogore. Willis, iparo ni Talanta Hela paro mane obiro moket gini e tim nikech nyithindo gi te mantiere under 17 negi tugo e tuke mag Talanta Hela higa mokalo. Gina mane gitero Kenya e tuke mag pinje duto mano bag Dominican Republic. Future ni kai koso future ni tim mamalo? James, gima mora style mane Babu Namwamba, poda paro Babu Namwamba to kod Nyanza Nek 001 iluonge ni Kale Collins wuod mwalimu. Tich mane gitiyo waneno ka koro chako nyago lemo. Mane gima ne wacho karka chuo ka nyithindo machuo. Ni ineno ka wan kar mondo wadhi kuom joma tindo, tiyudo ka joma dontiere nyithindo moko mane e Talanta no, nitiere under 18 moko kanyo, nyithindo mane beyo kabisa. To sani kata kineno ge James, okine ka oknya kata mane national team oknya luong kata chiel truly. Mano manyiso ni odhi dede mia kamano. To nitiere gimoro mabenyo mako wanga. Nitiere nyathi manyol loyo
gol mar adek iluongo ni Brenda Chieng. Yes. Ni nyathino pod ja grade 8 Ugunja Township school. James en gima nyalo mori kabisa ni kara team ni nigi gi future. To gima nyalo wacho en ni team mar joma nyiri gi chal ni pok siasa pok odonje, favorism pok odonje. To aparo ni bende cartels, nitiere cartels ma pok ofwenyo gima ni kuom nyiri gi. Ni nyithindo gi nikech kiyudo ka gine ma kuongo donje World Cup ineno to gin kama chuo poko ni matene ni nitiere wasangwenya cartels poko fwenyo to chieng mane gidonji ka gibro cha nya neno ka gima sini anyo chal ka gima gidwad nye ubabe modwa donje ni favorism monyo dwa donje tanno ka fans nyogo koko maneno ka Beldin nyo ochako odoke line to kineno Cheche to en gi assistant mare kanyo miluongo ni Vijago. Vijago mano coach maber kabisa en mar Kibira Soka. En kijana mang'eyo chakre chon. To osebedo ko onacha talent mag nyiri gi joma chuo. Koro gima pod wapenjore ni ang'o ma joma nyiri timo machuok tim. Mane penjruok ma pod apenjra nyaka sani nikech kirango wana dhano waduto te wan gi tiende ariyo, wan gi lwete ariyo, wenge ariyo, gimoro amora wan go machal. To ere kama nyiri gi koro wacho ni gin wigi ni malo moloyo joma chuo. Mago gik monego beno penje kabisa nikech kirango Beldin kamoseni ni Beldin kineno Kenya Police ni sawa, kamo coach kineno Highway ni sawa, bedo mna champion, kineno nyithindo manyiri masenia ni sawa. Mago teams adek ma Beldin coach to gi perform te. Ogoyo Tunisia away ma joma chuo pod otamo. Kineno Cheche otero nyaka team e World Cup ma for the first time Kenya oloyo e World Cup. Mane kata mana coach ma ja Uganda nye wacho ni kalure gi experience ma jo Kenya ni godo ma gi yude World Cup e manyo beto bago gi. To gi no wacho ni pod tournaments do pod biro qualifiers pod biro. Koro my biggest worry and ma ang'eyo ne dhi chandowa wadhi romo gi jo Cameroon. Ting'eyo kaka West African teams age magi nitie kaka gitedoga age nikech iyudo ka sani wan gi Brenda Chieng ma ja grade 8 to idwa nyisa ni ja grade 8 ni mano ng'ama ni higni adi, mano Chieng ni ng'ama ni higni 13 14 parane odwa dhi rado kucha gi ng'at minyalo do ka cook otedo ike ing'e kaka jo West Africa nini. Koro mane wari mar koro paro ni joma nitiere be oseng'e gino ni jo West Africa kaka gitimoga to jogi oseng'e maber ni Kenya is a threat nikech magi joma nyose donje World Cup. Koro is high time our technical bench, our office, your FKF mondo koro gibed focus kabisa to girang nyaka age nikech ing'eni age ni ndalo moko yudo age cheating ni ndalo moko miyo kata Kenya no goloko ndalo minisa machon en Balala. Koro paro ni focus marwa James gima koro rang kabisa ni jo West Africa gi wadwar romo kod gi nadi nikech giseng'e dhano osechako ng'eyo ni Kenya nitiere kod kanyiri gitimo maber. Koro paro ni mane gima onego warangi nikech kirango kata Lioness mar jo nini mar rugby 7 aside nyino ka gitimo matiende ni nyiri osechako timo maber Kenya ka. Koro sama pok cartels odonjo ma biashara dhi chako bed ma ng'ato mako Brenda Chieng, ng'ato mako Leslie, ng'ato mako nani, sama pod cartels pok odonjo ka nyiri ka wa perform gichak rwako World Cup wago Cup of Nation. Koro kaka chieng ma cartels bro duogo to yudo ka oseketwa kamoro nikech ing'e ni sama usetimo maber no kata e group e FIFA kata CAF nitiere kaka iketo kendo gima nyalo kwayo nyithiwa gi ni kapo ni sirikal kata FKN nyalo loso academy mondo nyithindo gi kik talent gi dhino nikech mna yudo magi nyithindo manyiri to nyithindo manyiri dwaro a lot of care, yani gidwani irito gi sana nikech sani nyathi mineno kata mineno ja 8 no inyalo kata ka jonyuol koro goje to Achieng to ne wani nikech ka nye wariyo kech ka itima umiye gimoro pressure no chako bedo nyathi koro chako koso focus mare nini mpira. Kora akwayo kata ma jonyuol parents kata guardians
ni nyithindo gi kata jopuonje man gi nyithindo gi wamiuru nyithindo gi a peace of mind. Weche mang'eny kata ni sikia rent no iriembowa ot miwa gimoro manyiwuok go sini nini bro miyo nyithindo gi lose focus, but en gima ber kabisa. Ocho, weche ariyo itayo team ma age ni pod ni piny kata higgi pod ni piny. Team mar juniors ni be higgi ni piny. Ang'o monego bed ni timo mondo team ni obed kanyakla, obed future mar Harambee Starlets? Mar ariyo en ang'o monego bed ni timo mondo mi lokruok maneno team mag nyiri kata wakini bo bede team mag chuo? Koswa mi Harambee Stars Mildred Cheche kosok nyalre. Aparo ni kamano James. Nitie gima timore ga e sports seche ma nyathi ochako kawe mubedo and very eager, but to maintain bede peak is so very important. To bedo mondo mi ng'ato bede peak maintie nyaka sani no tek nikech odwaro motivation. To motivation ni emang biro ka Africa kai mwa lose focus. Nikech nyathini ibiro chako penje ni to kare motivated tich manyo tiyo tineno ni mondo mi oyud gicha mondo mi kaka ngabono tere kache kipenje ni ng'eni nitie jok mag opira mang'eny manyalo keto ka neno giga ina giga elements ngona ni kik bedi sani nyathini kopo nitie gimo deserve to miye to wene thuolo mondo tim gik mabeyo seche mondo obed ni ng'ama bedo nachad. Then wachako dugo ng'eni to nyithindo gi ka in school to begin gi team nikech nyithindo gi ng'ato onyalo bedo onyalo wuok e amateur player to the professional player, lakini there's a fee. Ko zinyo kwa ngine gi teams mo gibede portals mag teams go zinyo nya kwa ngine gi agency mung'eyo kama nyalo uso gie, then wa monitor gini ene team maka mago taya maka agent biro to en gi pesa na ma club yudo signing fee ya thini yudo pesa ni ko wuok kanyo ko dhi pinyo kiko wega wendi gine school to onge portal mo ma ng'ato kawa to idhi adhi kode moko luchanet nikech kopo ni mano timore those gine go timore maber kako medo dhi e kaka pesa duogo to pesa maduogo ni nyalo motivate moko mo beng'e jadala wae team ni nyeo golo achienka ta chieng ne kawa yudo 50% pesa mane en go kata 5% pesa modhi go kucho pesa ni pod groka koro mage moyo neno ko wacho gano pira eno hala secha business otimore to nyithindo moko be neno ni kare gintie gimokelo ginyalo bedo tiyo matek to mane mineno kako nyithindo ginya to be kech pod gitindo lakini wan mwanyalo golo kwe itigi nikech gima gideserve kwa migi wachako penjo man necessary, but at the end of the day nothing mane pap it maybe either in a terraces maybe in a technical bench kata in kamoro ko nyithindo gi gin nyithindo manyiri ma kwa keto gi mango mabeyo to ginyalo konyo piny kendo gimba ginyalo konyore plus their family lakini kwa dho kita kama monge gi consistency to tich libedo maber libedo matek mbele kai penjo ni to wakao Cheche watere national team ang'o matimore sani kama kathi biro awinjo ng'ato penjo ni ng'ato nyalo penjo ni tang'o miyo kawo joma oko to we joma local opondo we dong wan gi chan migo gi local players to wan gi mpira migo gi jok mo mixed nyaka ipog tich ka dong tija picha nitie ng'ama wuoyo nitie jok ma wuoyo koro kaka makathi opogo tich ong'eni chan local migo gi local players owene local players time gibiro then maka ka professional ka boketo kucho ko fail mundo ka ngato kel kata mundo wey nikech we have to give everybody a chance but kame deserve okonya mi chance kama ke deserve ko I to be a tactical coach I believe back on mine ni makatho pogo tich angeni ka chieng moko wadhi prepare for the chan mi go local players go local players to me go full time ka foreign unge seche moko odhi for foreign nikech seche mi sebedo coach mar Harambee Stars okinya dhini ka ngato ida puonjo pass ida puonjo ngato pass ida puonjo ngato pressing ida puonjo ngato openings ida puonjo ngato communication ikaw ngamo gigo te osebedo dan ni ko the tactical direct en ngamo seng'eyo se understand either the out of Africa football oseng'e the basics no se tieko rego te ka enka ko the tactical direct idiot kata gen 1 hour training tingeyo ni ngane kapo ni nga ikiketo kama onge gik mwacho mang'eny in ji donjo to ji go warm up to ji dhie small sided to ji dhie end game nikech ngeni Europe kuchocho waonge ga gimo 11 aside and 8 aside kata 7 aside intensity must be there koro seche gi okinyalo wak ni pod national team pod tiyo gi players
ma podi do adhigo gi basics mano maybe wabiro kupo ne oseketi chobo ketie chanka without that nafas mundu waketi mundu puji those basics kwange ko da tang set from chan to Africa wondeso gigite wan gote 2027 to nyaka ngato bed kamorome eseche moromo ko then mara riyo is very important seche moromo gitivu so mero lead was here let them give you mandate gingeni maybe nyasai mo yinka kata gibabu mutiri school kigibeni ko ginova union kundo aweta utafanya until you fail koka gidugo achoke kundo no this one to fail because of one ko gikwani kundi mi fail gimal wani na giba kathi is only one thing na winjo ka kendo jo kakichule sha kubido question magi gik mokaza football opira it is a pure and opira winjo pesa na bedo upfront man you will see the game to ka pod koko ochako penjo ni esari penjo ni kari ngadhi chule federation ke ngane madhi chule gige moko dwa winjo James wadwa ni ngani ubedi pesa ne donjo ka end month 28 pesos a donjo mondo ki ngani bed gi complaint anywhere kan tie tickets mo jo bed ka ko nyalo move ko thina local games ubi bedi mondo miki ko bedi gi ka onge ngano nyi watigo Manchester United mo wan nywa chule kapoko tieto pesa nenyo sida account kwende chako keni mo chako bika mo chako bango pesa ko bizo ko home mara Manchester ukoro do jagulu nyo pesa nitie nyo pesa oksida kendo nyene ko ko mara nyo cycles an nyo timo maber kata kinyine Twitter ko nyo jitida ko messages o kwa dwa winjo ni pesa leo pesa kuna nyine leo starlet junior starlet kamura mora motivation is very important kama ngatu tie makidwa nge gindu chimo za hospital kama siegi sago tieti ikaw daktari bika 1000 motivation ni buka kithiedhi motivation is very important koro wan ka ko nyuma dile gibane ko nyithindo gi then gima chakinde ko nyithindo gi assumption mag jonyuol dalawa nyathinya ka bede seche moko kudi nyaka wakonye kaka jonyuol seche pod wakonye no wakonye gi advice to wakonye gi gik mathiso manyalo miye kiko ket much pesa on them ko ponti gi ubiro ko nyathini to keta lwet jonyuol nikech until certain age opodo gi nyalo wuyo kendi kapo wiketin pod jonyuol nyaka kamine gi omo gi wacho to amigi thuolo mondo mi jonyuol kik migi pressure seche mani yara mbega ngwango kete thuolo nyathini jathino jo beni thuolo wene kaka den girl child wene thuolo ma training kendi training moko mag kendi gi very important seche modok kuchocho onyalo kata yudo time ni gudhiambo ogo kata laps moko ari adek short runs ok state runs odhi kama kech mag footballers then thuolo gi seche ngi wanyalo ng'eyo ni kata mana coaches moko ni to personal coaches nitie kaka en just I can yudo kata coaches moko pod we can spend on them mondo we happen their talent manya sound miyo gino maniti janyuol san gi guidance but gik moko nikia ne gitimo to podi then wachako make sure ni kuonde magithie walu bangi to ngito gitimo nango wan gi challenge youth nature talent ke ngato uru nyathi ko adalo pondo to expect nyathi ko sera nyigod ma youth kata FC youth to nyathindo jo beni chako an mondo konye mondo ko ikon seche bibo tikone be nyathi ni pod wan obro konye wan obro mi wago serpent talent man goni but inti gibo mi kaka janyuol kata guidance but giduogo ma wabedi kako ticho tepe athi lose focus at least suppose lose focus to ko be concentrate seche mo oko concentrate to that talent bibo dolore to kibinene ko yiro ka nyathino ber lakini king'iye ne okandi gik mang'eny e wiye gima dwani kendo makaze temiswan those national teams either starlet junior starlet to gimachi mar cheche cha to gimari Berlin cha wabedi gi joko chalo kaka timba ka wabedi wa gi joko councillors ma nyathi seche mogo opira cha to nyako bedi joko masomo nyithindo gi mangi nyathini design gitabu makama councillor bukode okodwa ni go bedo court offside kamera mora wasenyono juu moko rada kuchie okoda take any chance wasenyono world cup wasenyono world cup ngato ko ngato let walo kit expert work for us okay kawa dhi e pinje ma oko odichieng' manyoro Liverpool nyo kao okombe Manchester United kao okombe mar Carabao Chelsea nyogo gi Arsenal gola achiel kuom nono Arsenal ni e tok Liverpool gi points 12 ligo osedhi jo Arsenal mor en mana next season Willis wan wacho ni kaka johera mag Chelsea machon ne wacho ga pile ni Chelsea is a work in progress kendo kaka jorenga boys FC waneno ka Chelsea dhi maber Arsenal new defend kama jana ngoya ya gola chiele yawa
kiwacho ni next season no timoro bi oje mali Yeah, Netflix. Nitiere gima wacho ga makoro kadwa wacho ka nikech mano nyalo chwanyo baba. Gima nyalo wacho James ni Arsenal is very unfortunate. Ni Arsenal wagoyo entertaining football and to okwawuo gi trophy. To gima nyalo wacho bende ni Ateta aparo chose ga wache ni strike aparo ni chendo all over the world but Ateta ni no wacho ni mondo kao nani Isaac neno gima sani timo iwacho ni Newcastle no kao kikombe mogik 1955 down the line nyaka sani matine ni Isaac otimo gima Alan koro giriwero na gi Alan Shearer Newcastle to Alan Shearer kikombe no kokao loto no lo obedo kata na top scorer nini EPL but no kokao league koro gima Isaac otimo en gima seche mo ginyalo kendo 70 years down the line mondo gichage team koro Arsenal to ligo sewuok Champions League sani kama wadhiene aneno ka nani okber Real Madrid en gi injuries mang'eny sana nikech nyo aneno kata ka sani gi concede sana kata ka neno kanyo igo gimanyi golo Villarreal ne manyo kuongo loyo e Kambambe Kelino oloyo gonde ariyo to kanyo bende neno akiani neno gembo mar ni kapok adonje mar Arsenal neno mar gi Atletico gi Barcelona neno ka Atletico nyo oloyo Barcelona 2-0 to Barcelona tugo gi 4 classic goals koro gimanyal ko duoke Arsenal League rose bage koro en Ligo sedhi to en gima late nikech kae mwasi wabete ga iga ko wacho ni wang ten marwa koro wane anenya neno ka gidwa loko technical director marwa nikech nyoche edu no dhi koro nye gikelo bwana moro manyien mawuok Atletico but gima nyalo wacho ni Arsenal osebagwa nikech sani koro Liverpool ok nyal yie mondo we league nikech Carabao osedhi Champions League bendo osedhi koro league ni mae kama gidongo do to kineno spirit ma Liverpool nigo ok apar gi nafas mantiere chiegni points 12 to games kineno to games chiegni games adi 9 mano ok apar ni Arsenal nyalo nini wacha yo machuok ni Arsenal dhi pamo ne Liverpool dhi pamo ne Liverpool nikech game mwadhi goyo nikech nyocha kwa wabet Saturday ne wan gi Emmanuel Ochieng ngwacho na ni Willis Ma kato calculator kuro kinyatiyo wa focus on Champions League to kineno ka Emmanuel Ochieng mosego bade piny koro anto an ng'a yawa an bedo ng'a go bada piny apenji ni aucho jo Arsenal ywak ga ka ligo chiegni rumo an aparo ne nyalo ng'ado ne gi rieko gi ywak kapok ligo chakre mondo ywak orumo koro gi ng'igo kaka season dhi donge ineno nade gima neno James jo Arsenal apa ni coach mwenye gino nyo gin kode gi hope lakini osegi kama ko idea ok nyal kalo kumokale nikech koro kopono tieko namba 2 tapano dhi tieko namba 3 season zariyo koro winjo be ni koro kelo ngama kawe from there katero ji malo kechi ujanja kusigi kama kise timo kwa na director the same answer na ku change method kwa pa ni Arsenal is high time gimundo gi change method lakini e Champions League do nyalo surprise ji wangen not unless Arsenal achiel mang'eyo ko Arsenal ming'eyo no mane manyako ngo ng'ato ni kanyo kona ni tis obvious Liverpool osekawo nyako ni ano cholo ka wuga prediction yen wanyalo wuoyo Liverpool to wanyalo wuoyo Arsenal koro wakelni ing'eni wan gi story opira wang'eyo ga gik ma ng'ato setimo gik ma ng'ato nyalo timo ikako setimega kich wacho ga ni Arsenal wacho ga ni siso kila siso donga gi wacho ga to biro ga to en naga kamano to bingen Liverpool Real to pokolo ega yo mayot mano bingega donga pa ni Real men ke Champions League to kolo sani timo dongo gi kopono Real ko dhi otiyo kaka nyo gitiyo ni Atletico Madrid cha
ka gidhi goya e pap mok gigoye mesa to gigoye mudho gidhi tiete gi method mar pap to kodhi kalo Arsenal kendo mano do ko rita ayie ni ok dang awach ka kodhi wuok lakini history kan judges to ginene go records go biketo ga mondo kethgi maybe Real nyalo kethogi historia kanyo be wacho ni Arsenal poko ka Champions League bas emomi awacho ni wacho ka tieko ni history go be loso mondo kethi to historia kanyo bende wacho ga mano donje final be wacho ga ni wagoyo Real Madrid 1-0 historia no ko kitamri kikakina kile ni opondo adier makende ni Waswahili usema mpira udunda mpira udunda but gini mondo dunda ne Arsenal e Champions League nikech wang'e adier Arsenal debed gi a number 9 kaka Isaac to nyalo wacho ni Arsenal nyalo chende Champions League to king'iyo gi tugo manye Arsenal tugo gi Chelsea wacho ni Real Madrid rach kama entiere ga orach sani Real Madrid rach but mondo mi wach nani Arsenal nyalo goyo Real Madrid yes mpira udunda lakini ocho inge Raul binyalo kono na ji legends adek mag Real ming'eyo weri gi history bas koro mage man Arsenal segoyo ai mine na nyalo kono ge Raul gini koro sani to kikitamwi kikiket gine chunyi keti obo mondo se obo pap ndi chatu wuogi gima wacho ni kikete chunyi nikech dong ng'e timu ni jogolo Liverpool e Champions League Arsenal no timenade ingeno kinyata Kora do ke magon ne opondo gik moko nitie ma poko timore but ginyalo timore ka watie ko cho Manchester United fight relegation koso gi fight survival koso gi fight ni mondo giri nyo gi wango ya kidogo nikech chikwa mare wan gi 48 rules mag Manchester United ma okoyieno ga lo team madhi elum mano kan ndal mo team kagine magidi elumi koro nyo gore no matek gi pod nyo kwan shwa nikech ana pan league osepogore di dek koro na relegation wan nyo wan relegation kata sani santo asekalo apan nyo wan gi 33 wa medo 137 to king'io koro se survive don't but survival in 40 aba en 40 pudwa odongi games mokariyo to adhi but nyogi ketho chiko moro king'io kandalo mondo Ferguson noti obe team madhi elum no ntie kwa gone masof nikech jogi gi nyithindwa okwongo wasedhi ga elum wang'eyo ga difficult mage koro Manchester to watu onge gi shida nikech wang'ega ni kotamwa gi ticket to wadhi ga gi independent usani wan focus independent Man Europa League kanye kama focus wantie makama nyotek zaidi wasekalo pudwa lemo zaidi nikech wang'e ni endo kata kwa kawe kata kwa dhi mane lum to Champions League wadhi go kodi ngamo tipo number 1 koro wang'e ga merit nikech gigi mane mino ka okombe go keti gite niko kinyalo yudo ma tidhi gi ma to okombe bij ga kinda no koro ngama lead na mogiko ponde gi scenario gite Mo Salah nya fight ni nyalo to balloon lakini ka kwenda ka Champions League jo chakuwoke mago chakuwoke no late na sana ke chani ne pick but dressing room ma Liverpool ni kitabu hapa ni jage chwaje ka pogi attack PSG ndio tabu kidogo wako na nyithindo gi coaches pile ne nyithindo gi jok ma nyithindo miolo gi aola sama gine pick mino ka gine pick no kendo ko handle gi tech na siche dwa gira na bonding bonding ko you will gi bonding no kanya fini malo tibedo olus kelo ga shida but okodhi na maber but kako nyasao pange pero kamano jodala Arsenal ligile mar go Real Madrid tuke mag Champions League quarter finals wale munegi nyasaye opargi wangni league poden mana next season Liverpool osedhi kode nyakora mag jwang tich ang'wen team mar Harambee Stars gocho gi Gambia tuke mag manyo tiko tuke mag pinje duto kapok gi bago tugo tielo mar ariyo e alap ma Nyayo duto nyakor mogo jong brumi mana kokalo e Ramogi TV erokamano kuom bedo koda elo Cleophas Oluoch obro bedo kae juma manyien awe yie chenro mar kaka wanene kaka wasiye elwet VOJ nyinga en James Opon jo makatwenga kasomo kajulu poti paka maro mumtiere